Nonro ang'e ni nonro mopogore opogore COB osebedo ka chiwo to ahinya ahinya koro wachak ana gi own source revenue ne king'iyo kata mana magwa ma kaluo kiwacho kanyo ni Siaya ma koro noywa boto gi kwan 47%. Gintiere kwan 47% to king'iyo Kisii manotelo en kwan 178%. Sharon, own source revenue en nafas momi counties mondo ochok pesa e gwenge kata e county ma gintie no kendo gitiyo. Own source revenue ni en taxes mag business permit, own source revenue gin taxes mag land rates, own source revenue gin taxes mag cess ka nitie factories mantie kanyo. Own source revenue ni be waneno ka jo ngware kata jo pikipiki iyudo ni gin gi taxes mang'eny kabisa michul ma nyaka gichul. Own source revenue ni be waneno osiptande, kidhi e osiptal idwa kawo gik moko, idwa thiedhi, ichuno ni nyaka ichul pesa ni. Own source revenue be waneno jo matatu moko kabedo charged e gigi e. Own source revenue be waneno services mimiyo ji e county kacha mang'eny ma nyaka ichul ka, kaka permits ma nyaka ichul. Magi kuonde ma own source revenue gi wuoke. Ting'eyo ni county government en mana gima sirikal maduong' moket ni en sirikal makoro matin iluongo ni county government. Nyiso ni gik ma sirikal maduong' timo kucho, sirikal matin be owinjore otim ka. To ahinya ahinya king'iyo ni own source revenue en ang'o, omigi nafas. Nafas mar counties mondo gijadiliana kendo giwach weche matin e kuma iluongo ni county assembly mondo gi pass rules and laws manyalo enable kata nyalo miyo gikaw pesa gi ni to en pesa adi mowinjore wa charge gigi, en pesa adi mowinjore wanwang' ir jangware, en pesa adi to kanye mowinjore wakete road block. Ibiro nwang'o ka iwuotho pinje ma wawuothe mang'eny gi to ahinya ahinya entie kuondewa ma parking be gin own source revenue, en kuondewa ma kaka ka an awuok Homa Bay to kidhi wuok Homa Bay tinwang'o ka kumoro amora kidhiye to oketni toll. Toll no kokete to inwang'o ka jangware moro amora kokadho nyaka chul pesa. Ja mtoka moro matimo ohala mtoka kokadho be nyaka chul pesa. Seche moko iwanda ni to yore mokete e toll ni en yor national government koso en yor county. Nikech ahinya ahinya inyalo dwaro ni mondo ing'i ane ni to yo ma ji chule taxes gi own source revenue machalo toll mikete ndara ni be ober. Nikech ka de bede maber ni jok ma iluongo ni county assembly ka ginyalo gi MCAs ka nyalo wacho ni yawa ere gimomiyo wadwa kawo taxes kata nyaka kuonde mok owinjore wakawe taxes. Inwang'o ka ndara maduong' manoger en ogere gi national government to koro okete toll nikech pesa no dhiye e county government. De bede maber ka ndara mudwa kawe taxes kendo udwa kawo osuru no en ndara ma be usegero kendo neno maber ma kata ka ng'ato riembe pikipiki to mor ni yawa kata kachulo pesa na ni tang'eyo ni ndara ni to koro ber. To ka ndara ok nyal kadhore ka koth ochwe dichiel, ndara ok nyal onge gimilose year in year out, seche moko en mar county no to ok lose to nda toll tiketo kacha pile pile. Ja ng'at ja pikipiki ma ichajo ni kodhi dichiel kodu